Onyango. Apisa maduong' mar kar chiwo tiegruok moyiedhi ne oganda ma odak kod ng'ol Norman Kiogora koro ojiwo dwaro mar siro oganda modak gi ng'ol mondo gidagi ngima maber kaka jomamoko. Kiogora ma bende ne loso odiochieng' dhialo oganda modak kod ng'ol wacho ni gitayo nonro ewi oganda go chutho to nyithindo ka nyaka sani giseloro counties 20. E sechego jalup director mar Clinton Health Access Initiative Rosemary Kihoto ne owacho ni nyithindo mathoth pod onge kod gigo manyalo konyogi ngimagi mapile manyaka to ne kaka inyalo konygi. Bende riwruog jogo modak kod ng'ol e gwenge mag Mombasa koro ywak ne tend piny owacho mamalo kaachiel kod counties mondo mi ochuognegi aguch omenda mabende biro konyogi e timo nonro mag ohala ma ok en hola mabende biro bandhgi bang'e. Ripota marwa Joja okoni gi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Tuwekee fedha ya kuwezesha walemavu lakini isiwe ya mikopo, sababu wengi wakichukua mikopo wanashindwa kuregesha. Mano Joyce Mwangi maen achiel kuom jotend riwruog jogo modak kod ng'ol e gweng' ma Shimo la Tewa e Shanzu Mombasa kakoni dwaro nitiere mar piny owacho chugonegi agulu mabiro chwalonegi omenda ma ok en hola ma ibiro bandhgi bang'e. Kama kuna venye wanaweza wakatoa miradi ya walemavu ile like wapewe startup kit za kuanzisha biashara, inaweza wasaidia na waweze kujikimu kimaisha na wasaidie jamii zao. Kanigiloso romo manokelogi kanyakla Mombasa ne gikoni dwaro nitiere mar chiwo tiegruok ne jogo mapod odak kod ng'ol to chutho e weche mag ratichgi kod chenro mopogore mag dongruok. Kukiwa na mikutano kama hizi, naomba wale watu wetu wenye mahitaji maalum wenye hatuwezi watoa nyumbani tuweze kujitokeza ili waweze kupata haya mafunzo, maana mkienda mkiwa wawili watatu hata zile changamoto unapitia ukisikiza ya mwingine unaona kumbe hata mimi nina nafuu. So kujumuika pamoja kunasaidia sana ndio waweze kusaidika. Umuhimu wa masho hizi ni kuhakikisha mwanajamii wote hata vile kule ndani vijijini aweze kujitokeza, aweze pata ujasiri ili naye asijifiche milele. Watu wengi huwa hawajui akiwa katika hali kama hii vile anaweza fanya. Lakini wakati tunakuja hapa tunaelimishana, watu wanapanua akili na unajua mambo mengi ambao hujawahi yatarajia kwa sababu inategemea na mtu pale ametoka. Ne bende gikoni en midhiero ni kwan jolony maloko wach ne jogo modak kod ng'ol to chutho mar winjo kod loso pod ni piny mokalo gino magikoni nyayo tim mar rocho ratichgi. Watilifu wengi ama disability wananyanyaswa. SGBV inafanyika, unapata wale hawezi ongea wananajisiwa na wakienda kotini kule hawezi jieleza juu hawezi ongea, solo ushahidi unapotea. So tungesema serikali pia ifundishe watu wenye uwezo kuinterpret hizi languages kama ni hospitalini, shuleni, area zote ambao ni public, ndio mtu akinyanyaswa anaweza kujieleza na haki ichukuliwe. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, George Aoko.